E weche mag lupo, jolupo e dho wath ma Sindo e kar chung' od bura ma Suba South, kaunti ma Homa Bay ywak ni piny owacho ma piny Kenya odagi resogi e lwet obila ma piny Uganda ma giwacho ni osemonogi lupo gi kwe e nam Lolwe. Jolupogo ywak ni obila ma Uganda makogi saa ka saa kendo mayogi mwandu mathoth e kinde ma gidhi nyime gi lupo e nam Lolwe, gino mamiyo giyudo lal maduong' e sekta mar lupo. Ali Abich nigi ler. Kuom higni mathoth jolupo e nam Lolwe matiyo kod wedhe mopogore osebedo ka golo ywak margi e san ma giyudo kowuok e lwet obila ma Uganda ma gikone makogi e yo mok owinjore kinde ka kinde ka gidhi nyime gi chenro mag lupo e nam Lolwe. Jolupo e dho wath ma Sindo kar chur bura ma Suba South ka otelgi kod Joseph Okiri wacho ni gineno matek e lwet obila ma Uganda kinde ka kinde kendo kata doko ni gisebedo ka gichiwo ywak margi to giwacho ni sirkal mar Kenya odagi resogi e lwet obila ma Uganda ma gikoni monogi lupo e nam Lolwe. Ker ka nokawo oath mar Kenya to nowach ni odhi rito jo Kenya gi jomwandu gi mwandu jo Kenya te. Nyiso ni boundary mage gi neighbors nodhi timo nade? Nodhi rito. Koro gima kawa gi wuoro ka ok wang'e ni to wan jo Kenya koso wan jo Uganda. Ka jo Uganda makowa nyaka kibuogi ka. Koro ok wang'e ni kibuogi jo Kenya. Jolupo go wacho ni obila ma Uganda mosebedo ka timo kachere e nam Lolwe makogi nyaka e dho wedhe mokiewo kod Suba South kendo bang' ka osemakgi titerogi nyaka e chula ma Hama kod mano ma Lolwe kendo ichunogi mondo gigol fai mar gana 50 pesa ma Kenya kuom yie ka yie. Gino ma giwacho ni hinyogi ka gigegi mag lupo kama oting'o teyni bende gikone imayogi. Inyalo goni fuel kae gimoro lita 30 kapok kata giriembo 15 kidhi malo kanyo gisechopo kuomi kendo gidwaro 2000 gikawo gidhigo. Lupo be ilupo kogwen kiduogo ichako iromo kodgi ochako ochoku udok. Seche mudok ni 2000 cha be nosekaw. Boat mondo owar kocha idwaro like 50,000. Kuom boat? In ko kampuni for example kambi nigi yiedhi 10. Yiedhi 10 gi kata ka nomako ang'wen achiel kachiel dwaro 50,000 50,000 that's 200,000. Koro cost no duong' to wan ohinyowa wan kaka jolupo. Sida mar nam, wadhi nam wadhi lupo to Waganda chandowa e nam nikech wadhi nam to gibiro gichandowa. Koro kata samoro ok ichopo kuma Waganda nitiere to gisesiwo kuomi gidwaro pesa. Koro gibiro gipenjowa niya, ni ere pesa mar mafuta momiu kuya e lo motwo. To wakonogi ni amara ka ok Waganda ka wan piny ka ni wadwaro pesa kok wamiyogi pesa to gikawo teyni. Gikwayo sirkal mar Kenya mondo koyie to many yorego eko minyalo tiyogo wach sand mobila ma Uganda osebedo ka sandogi e nam Lolwe mondo gidhi nyime kod tijegi e nam Lolwe maonge tungni. Ningependa tu serikali ya Kenya tusaidie kwa pale Lolwe. Tunapata mateso imekuwa nyingi mpaka saa hii imefika kiwango wanachapa wa Kenya. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.